Masara macheni kino kama jere kaka. Aparo the more kaki diro wai korot. Ega corruption ibro rumo. But wangi urane ni to nyuro nyo president wachangu. Wangi nad ko report. A 10-point agenda nen wach ni wangi wache maggope gi weche mag corruption. Weche mag corruption gi koro nyaka di team a committee mar Zanija. Mondo gingini tere kaka wanyalo time. There was a proposal ni jakom mar anti-corruption ubede ngat moro mau qualified to be a judge of high court. I think that one also raises standards. Edo kasamore ngat moro muti mau se kalo ponde maboro ma kikono ni katek to tek dipoko konyowa. Mano nego tim. Machielo anaparo di Sirkal onego dhi moloyo mano mondo mi gimora mora ubede yo makare. Kaka sani amor ni pesa mar Sirkal sani ichoko e account achiel. Kanyo wan gi report manyo wayudo kuom PS kanyane committee mar security jo immigration wacho ni e-citizen account choko $1,700,000 pile ka pile. Kurkipogi chon pesa manela le kore kaneng'eny. Koro mi aparo ni kiwe kata mana wach makujikende system magengo kuo be onego keti. For example, Kiliopa yath kan devolution ochakore nitie gimilo ni seed money manomi counties mondo timbre nade onyiewo yath. Yadhe gi dhi ne specific patients dongi. Patient ni chulo pesa. Onego beni koro higa manyien yath ok kosi nikech manyo nyiewo higa mokalo oseduoko pesa ne ang'owa county. Moko onego beni girito kata mana budget nikech pesa yath nitie. Onego chop ni koro yath bedu. E wach yath ni nani ingeni gini bro mako nyaka joma korapi. Wawuondre ni koro in mujumbe kaka an Peter Masara adhi e center mogik e Suna West kichiko yo nyati kiluongo ni Lwala gi Ribe kata Rombe to tuo goya gi kono. Insurance to an go minya thiedha ga kan kata Nairobi hospital. Nairobi nitie Migori. Aga kan nitie Migori. Anyalo bedo admitted. Wan kaka leaders wati teach manomiwa. Wagero osiptende wakete yath. Mondo mi kata ka tuo goyi to first hospital minyalo dhiye kata oyudi mioro kata oyudi kure inyalo konyi kapok oteri kama chielo. Mar ariyo kata mane wach mag dongruok en wich kuot kasani pod yudo ni ya classes mag GCD monego bed classes adek pod en achiel. Nyithindo mag jo playgroup PP1 gi PP2 pod bedo bundle hospital classroom achiel. Nyithindo gi onge cho, nyithindo gi onge pi, nyithindo gi nigi japuonj achiel mabe samoro chulo ok chul, oweyo dakika 30 ka, topamo ka, tochikore ka, to mae nyathi mabodhi e klas achiel, to bodhi e secondary to chieng' moro bedo daktari. Gigi koko chakore foundation piny e ECD to kwadhi konyore. Omiyo corruption yoni okethore. Kade lose yo makare to yore mang'eny do ket lam nikech koro yo budho kapok olose. For example, Migori wan gi yo ma somewhere no chakore achaka gi kamoro ni Stella to dhi nyaka Hispania. Yoni nolosi kapoda nyathi to nyaka kawuono ni kode ma portals nitiere very few tin manyaka yore molos bang'e osetimore nade osekethore. Omiyo na kwayo jo Kenya mangima kik ing'i mujumbe kende wachak ng'iyore uru wate mondo watiek corruption mondo Kenya odhi mbele. Kiwacho ni mane geno duto mantiere. Ang'eni mheshimiwa Jalango tiere kod paro